poch gi pak nyakwara mogi kuom medo ketera mogi TV otieno mara ang'wen e dwe mar aboro 2020 kod auchiel arwakini machiegni mar yudo weche manyien mago imore biro ni kuom saa achiel mangima mago mawaseiko ni nyakwara mogi mago timo rombe mag siasa mamedo timore ka jatend duond bura mar ODM Buro Oginga okoni oromo bedo jalup jatend piny William Ruto yiero mabiro kopogore kod mano Kalonzo gi Gachagua bende obedo kod aput margi mar ng'iyo ni to gichoro kata gigore nade ka ji orieyo 2027 nyakwara mogi weche mag siasa mako mach kama bende nitie gin weche mag tungni manoneno e gwenge ma Homa Bay. Kopogore kod mano weche mag somo nyakwara mogi kachiel kod weche mag siasa ma Homa Bay. Bende tichario kama ngegwenge wa mokwongo wayudo tundu weche. It being understood, I was given the mandate to reach out so that we can fast track the formation of this new coalition. Kenyans are waiting for it. We do not have time to spare. Kalonzo gi Gachagua oromo e twak e wiriruok mar duond buche kendo chano siasa margi motelo ne yiero mabiro. Village elder atalipwa marupurupu kila mwezi shilingi 3,000 kila mwezi kila village elder. Jodong gwenge mapacho ka koro biro yudo chudo mabalang' mar siling 3,000 kod mwandu mamoko makonyo e tijegi. To ng'ato ni abdi biro ataka. Okang'e gimomiyo o ataka. Ni wane jolinda mwananchi wachende town. And I have the recordings. Anagi record ka kotimo. Were moko bago ng'anyo e chuny boma ma Homa Bay tok mak jowetegi moko auchiel mitudo gi monjo josiasa moko. Machiegni nyakwara moga juang mar yudo weche manyien adimba bed thuolo mar ndiko na namba en 3 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Jaloko mar iluongo ni Belinda Phillips, nyagi moremo nyinga en George Bati. Machiegni jotend duond buche mag PNU, DP kod National Empowerment Party owuok tung' moso kod ogai mar duond bura mar DCP Rigathi Gachagua e wi chung' mare mondo giketh duond buchego kendo giriwre kod DCP. Jatend DP JB Muturi kod nyawadgi mar PNU Peter Munya oseo Gachagua kuom nyayo siasa mag pogo gendini mawuok masawa mar Kenya kachiel kod temo chuno jotelo wetene gi paro mage owuon. Magi timore e kinde ma jatend DCP Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka mar Wiper kod Eugene Wamalwa mar DAP-K oromo mar chano chenro mag loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Chris Owino chakono weche manyien mago imore gi ripodno. Auka mar siasa osechako kudho e gwenge mag masawa jumbe bura bang' ogai mar DCP Rigathi Gachagua kok gi duol maduong' ni duond bura mar DCP e duond bura mar jomasawa. Jotend duond buche mag DP kod PNU owuok mager kendo siemo Gachagua mondo duok piny siasa mag agoko achune kod lep mabor ka ginyise ni onge kod ratiro mar wacho mondo keth duond buche mamoko mane olos motelo ne duond bura mar DCP. Unilateral pronouncements by one political leader purporting to direct, dissolve, merge, or determine the future of another political party are not only legally untenable, but are also deeply offensive to the thousands of members, delegates, and officials who have invested their trust, time, and resources in building those parties. And the toning down of any, demeaning and belittling behavior by any of our colleagues. We are not fighting anybody. Everybody is at liberty to exist, and indeed, as he often says, sell their own parties. But in selling your party, you must not go calling on other parties whom you found already. Kagetwa kod jofwa mbweche e bore Nairobi, ogai mar DP JB Muturi kod nyawadgi mar PNU Peter Munya wacho ni oganda jomasawa nigi ratiro mar riwre kod duond bura moro amora magihero. There's nobody who is a passenger. We are all in one boat.
Our drive is restore constitutionalism in the country, the rule of law. No one should claim a higher moral ground than the other if we honestly believe in what we preach. Article 38 of the Constitution guarantees every Kenyan the freedom to make political choices, including the right to form, join, and participate in a political party of their choice. These political rights are both constitutional and statutory and cannot be diminished by the personal ambitions or preferences of any individual. Honorable Gachagua, therefore, has neither the legal nor the moral authority to prescribe the existence or future of other political parties. Munya ore gutok Rigathi Gachagua kod kidi Mark Masia ewi ketoreni eni ogai mar Masawa ka onyisen jopiny kod jotelo mag Masawa pok obet piny kendo miele mumak mano. While we remain firmly committed to the broader objective of providing Kenya with alternative leadership and ending the failures of the Ruto administration, such unity must be anchored on mutual respect, consultation, and voluntary cooperation, not coercion, political ultimatums, or demands for surrender. Ikinimu magine timore ogai mar DCP Rigathi Gachagua iten Wiper Kalonzo Musyoka kod nyawad gimadi PK Eugene Wamalwa orumo mar goyo mbaka ewi chenro mar loso riwruok mar siasa. Our meeting this morning with brothers Rigathi Gachagua and Eugene Wamalwa was a continuation of what we started yesterday. It being understood, I was given the mandate to reach out so that we can fast track the formation of this new coalition. Kenyans are waiting for it. JB Muturi kod Peter Munya odhi nyime kod paro ne Rigathi Gachagua ni siasa onego tim e yor kisera ma ok achune achaya kachiel kod goyo kor. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kawasure ne ogai mar duond bura mar ODM Oburu Oginga koro wacho ni en gi nyalo mar bedo jalup William Ruto e yiero maduong' mabiro. Oburu wacho ne en kod lony kod nyalo moromo e lemono. Bende omedo ni ODM ok bi bedo kod jalar kom jatend piny e winjruokgi kod duond bura mar UDA. Kura ikikuja wakati huu sisi ODM hatutakuwa na candidate wetu ni President William Ruto. But all the other positions are negotiable. Particularly number 2. Don't you think I deserve to be number 2? Because that is what our concern. Can I not be number 2? Mimi nimetosha. Jatend piny Kenya William Ruto omedo jiwo kang' mare mar lando ni piny Kenya biro bedo gi twak ewi okenge mawinjo kaw mar sudo piny Kenya nyime. Owuoyo e par jot mare Nairobi kama ne orome kod jodongo mag gweng' maromo 10,000 ka osingo ne omenda mabalang' ma ibiro migi dwe ka dwe, simbe mag ong'we yamo ka okumba mar thieth mar SHA bende ibiro ndiknegi familia gi duto. Lydia Okeyo nigi lero ewi wachni. Tumkaribishe rais kwa makofi mazuri. Ne en romo ma jodong gweng' yango ni en romo mar historia mane pok obedo e nyaka nene. Romo mane okelo kanyakla jodong gweng' mar 10,000 ma oya e konde mopogore opogore ma pachoka. Mane ochokore kanyakla e kar jot jatend piny e boma ma Nairobi. Village elders oye! Jatend piny Kenya William Ruto tiyo gi thuolono mar siro kang' manokawo mar wacho ni piny Kenya owinjo bed ni bedo gi twak mabiro konyo e manyo yore mag kelo dongruok kendo bero uchumi ma pachoka. I am calling on the people of Kenya for us to have a conversation about the future of our country.
the future economic development of our country, the future development of our nation. Sisi tukutane, tukubaliane, kwa sababu kuna wengi wanapinga maendeleo. Ne en mor kod ilo ne jodongogo. Bang' jatend piny Kenya William Ruto lando ni gibiro bedo ka giyudo omenda mambalang' maromo siling 3,000 dwe ka dwe chakre dwe manyien. Ibiro ng'iewnegi simbe mag ong'we yamo, ka bende ibiro ndiki gi familia magi okumba mar thieth mar SHA. Village elder atalipwa marupurupu kila mwezi shilingi 3,000 kila mwezi, kila village elder. Wanambadi, uende sasa utafute pesa katika budget ambayo tutatengeneza mwezi wa 11, 12, tuwawekee hawa watu pesa walipiwe SHA. Kila village elder, yeye, mke wake, ama bibi yake, ama bwana yake, na watoto wao, wawekwe katika mpango ya SHA. You know, village elders were just regarded as village elder. And sasa he is not just a village elder. Yeye ana marupurupu kidogo, yeye pia anapata, utaona yeye anang'ara kukushinda. Atakuwa na power. Atakuwa na nini? Power. And there have been previous conversations in Parliament across our villages, first appreciating the role that our village elders have continued to play in building our society. Hii State House tumekuwa tukionea viusasa. Wakati mwingine nilikuwa nachukua hata pikipiki ili nije niangalie State House tu kwa umbali. Umeweza kutambua ya kwamba hii State House sio yako, ila ni ya hao wananchi wa Kenya. To reach the State House is very wonderful. I'm surprised. God willing, if you can give us 2, 3, 4 hours, we go around, we see. Jatelo mano yore romono tiyo gi thuolono mar go debe ne jatend piny Kenya William Ruto mondo biere kendo e tilo mar ariyo kaka jatend piny Kenya. Ni vizuri tuhakikishe kwamba uchaguzi ujao tunahakikisha Mheshimiwa Rais anashinda kwa kishindi kikubwa. Sisi ODM hatutakuwa na candidate wetu ni President William Ruto. Mimi msimamo wangu ni wazi na niko na sababu zake ya kuwa William Samoei Ruto ni 2 term. Jatend piny Kenya William Ruto poyo gi kuom okenge mag sekao mag konye tao chenro mag kor gwenge. Lydia Okiyo, Ramogi TV, Nairobi. Doho ma Milimani oweyo thuolo jaod bura ma Mukurweini John Kagusha gi rambun mar siling 200,000 bang' donjne kod ketho mag golo weche manyalo kelo luoro e chuny oganda e kinde romo moro mar siasa Kieni e kaunti ma Nyeri juma mokalo. Okinde mag nyiso ng'ure wi sand ma jatelo no nyo kale bang' nyo bila tamore luwo chik manyo gol kod doho ariyo mondo we thuolo gi rambun. Bang' ma kenyoro kendo geng'ne tesendo bila makamkunji, jaod bura ma Mukurweini John Kagusha ne ochwalo doho ma Milimani kama jal bucha Teresia Nyangena ne oweye thuolo kod rambun mar siling 1 million kata omenda maching maromo siling 250,000. Kagusha ne ok odwoko penjo moro amora ewi bura manyo ochwal kod apisi mar jomin buche pachoka. Kama otelo ne mano, doho ma Kiambu kod ma Milimani nyo osegolo chik mondo weye thuolo kod rambun ka okinde mage koni doho nyaka lure kod chike ma oseketi. It was alleged that he had violated Section 10, Subsection 3 of the Election Offences Act. That is the first initial entry of the OB. Today, Your Honor, and just to show you the malice behind this process, they have brought you these charges. Okinde Kagusha bende oseyo bad migao mar obila kod OCS makamkunji kumnyore moyo jaod burano thuolo kata bang' doho nyo ng'ado ni mondo weye thuolo. Since yesterday, release on 100,000, they refuse money. Release cash, release free, they refuse. And then they come and sit here before the court, tell you, charge this person and take him to jail. Let them take the talk, let them explain what difficulties they have experienced to obey the court orders. Apis jamin buche nyodonjone Kagusha gi ketho mar diro weche moko mabuo oganda e kinde romo mar siasa Kieni e kaunti ma Nyeri e kinde mane owacho ni ng'ata mabiro goyo ne jatend piny William Ruto mbulu masawa mar Kenya
to biro romo gi Makolwer. This crime is alleged to have been committed in Arumoro, which is around 200 kilometers from here. And there will be witnesses expected to participate. Of course, the audience has alleged, which consumed these words. So, Your Honor, the logistics of even proceeding before you are cumbersome. Burano igeno winj kendo tich adek mar jumani e doho ma Milimani. Tend counties ma pacho ka ojiw mondo mi omed keto maino neno ni gichopo kare singo mag choro dongruok e counties magi ma oyangi kinde nyasi mar pedho ayanga. Report mar kamiti mononro mar Infotrack ma onyiso kaka counties kod governors ma pacho ka osegoyo kang' e yor loch mag kor gwenge ahinya to e sectors mag somo, thieth, pur, limbe kod ohala e kind sectors mamoko. Report no onyiso ni atamalo 75 mar oganda jo Kenya paro ni tend loch gwenge osemiyo piny Kenya ogoyo kang' ka ipimo kod kinde mokalo. En report manonro mare notim e kind dwe mar 1 kod dwe mar 5 higani. Report ma oyangi kod kamiti mononro mar Infotrack ma onyiso kit kaka counties ma pacho ka osedhache yor loch gwenge kata devolution. Report no ma orango sectors mopogore opogore oyango ni sekta mar pur county ma Trans Nzoia otelo gi atamalo 60, county ma Homa Bay ni e namba 6 gi atamalo 51, Kisumu namba 20 gi atamalo 45, ka Migori ni e namba 23 gi atamalo 44. Kirango sekta mar thieth, Murang'a otelo gi atamalo 56, ka e counties ma Kaluo, Homa Bay oriwo namba 6 gi Kisii gi atamalo 48, Migori omako namba 19 gi atamalo 43, ka Kisumu nigi atamalo 46. Sekta mar somo mae machielo ma omi pek ahinya. Kiambu kod Murang'a oriwo namba 1 gi atamalo 61, ka Trans Nzoia kod Elgeyo Marakwet nigi atamalo 57, Homa Bay nigi atamalo 53, ka Kisumu to nigi atamalo 52. We have Kisumu at number 4. E sekta mar ohala kod limbe, Murang'a otelo gi atamalo 51, Kisii kod Kiambu luwe machiegni gi atamalo 49, ka Homa Bay ni e namba 4 gi atamalo 48, Kisumu ni e namba 9 gi atamalo 45, ka Migori ni e namba 22 gi atamalo 43. Kaluwore gi jalup jakom riwruog governors Mudhomi Njuki, achiel kuom gigo ma pod thiro tend loch gwenge en bedo ni moko kuom chenro ma owinjore ta kod counties pod itayo kod sirkal mamalo. Most of those functions, the 14 of them, most of them are just devolved on paper. But in reality, it is a different story. That is why you will still find a ministry in Kenya carrying out a devolved function, and when the budgets are read, one ministry has a budget that is more than all the 47 counties combined together in the same function. We are looking forward to that time when the national government will let go of what is devolved and let counties be able to lead, have the lead in implementing the projects in those 14 devolved units. Counties duto motele gi governors mamine oyangni ni e kind counties 25 matiyo makare pachoka. Kotel kod Homa Bay e namba 4, Kirinyaga, Embu kod Kwale duto e namba 13, ka Nakuru kod Machakos oriwo namba 23. The most important finding of this report is not who comes first, although that's important. It's also not about who comes last. It is this: 3 out of every 4 Kenyans, that's 75%, believe their county is better today than it was before devolution. Think about that. It's not politicians, not researchers like us, not commentators like the media at the back there. It's the ordinary mwananchi who have endorsed devolution since it came into its fore in 2013. Governor Murang'a Irungu Kang'ata oyang kaka matiyo maber moloyo governors duto gi atamalo 80, George Natembeya ni e thuolo mar 2 gi atamalo 76, Kimani Wamatangi gi atamalo 71, ka Gladys Wanga ni e thuolo mar 4 gi atamalo 66. We know that the counties are not getting
the amount of money that they should be getting. We know that the national government has been reluctant to unleash the hold that it has on national power and national resources, despite the stated wishes of the Kenyan people, that they want government to come closer to them. The national government has persisted in its habit of dominance and autocracy. And this is something that we see that young people are rejecting. Ekindego, tend counties ojiwa ni nyaka koro giket maino ineno ni sectors duto oyudo omenda makare mar chwalo dongruok moloyo to mago mag thieth kod somo. Dalinta Ouma, Ramogi TV, Nairobi. Kowuok e weche motendore kod nonro nyako Ramogi wadhi nyaka mago mag tungni manoneno Homa Bay. Koko ne obedo e boma ma Homa Bay bang' kweth rowere moko bago ng'anyo kendo mucho tulo e bomano kagisundo mondo obila we thuolo rowere moko auchiel mane omaki ka itudo kod monjo kendo rodho jotend Linda Mwananchi e kaunti ma Homa Bay. Obila ne omako rowerego e tesend nyamburko ma Homa Bay bang' monjo kodineta mar Linda Mwananchi e kaunti no Samuel Nyauke kod jakeno ratich oganda Evans Ologor okinyi ma kawuono. Ne en tulo manomiyo jo ohala oloro dukni magi kuom seche buora bang' ka kweth rowerego ne odino moko kuma peini e boma ma Homa Bay. Gino manochuno obila mondo oti kod iro malongo wang' mar keyo rowerego. Where we are standing is Homa Bay Police Station. We have not left this place. And no one is telling us what time we will leave here or what protection they are going to give us outside this place. Now this brings me to one thing, and Kenyans need to know this. We are all alone. If you know you are in the opposition camp, you are all alone. You will have to defend yourself. If this is the way things are going to be done, and it is not just this isolated case. There are several other cases. But for us, we are telling fellow Kenyans who have goodwill, we really want peace. We really want peace to prevail at any time during our political journey. We will equally now, if we cannot be defended by the government to whom we pay taxes, find options of dealing with our own security. Ukange gimomiyo o ataka. Ni wane jo Linda Mwananchi wachende town. And I have the recordings. Anagi record ka timore. Ana rao mamusu siepe na wagombaka teno biro odonje kindo chako ataka. Kima okay first time makelo complain against Abdi to police duoka e barua nege kiaya identify. Siasa chako twere e kaunti ma Homa Bay kendo mbaka omuoch ni tong'ano madhi yudo kom mar gavana e kinde ma oganda mopogore opogore osiwuok mar laro lemono. Debet ni gavana Gladys Wanga nyalo no lwete kendo koso mane en jalupne nyalo yudo lemono kuome. To jok mamoko mabende ni e ng'wejno geno margi chalo nade. Mana kaka jafumbo marwa Walter Nyambaga lero jopiny giwegi ni kod dwaro mar kit telo machalo nade e komno ma e sigano. Ka odong' ndalo 371 to jo Kenya dhi yiero maduong' ma tarik 10 dwe mar 8 higa mar 2027. Joluto ombulu e kaunti ma Homa Bay omuocho mbaka ewi lemo mar gavana e yiero mabiro. E mesa mar Ramogi TV mar siasa oyango ni nyaka sani jok mosetiaore pap mar rakruok rigri e laro komno mondo migi dunyre debe okelo gavana masani Gladys Nyasona Wanga mane en jalup ne Joseph Oyugi Magwanga, Profesa Modekai Ochieng Ongo kanyakla kod Odoyo Wede. E kwan jok mageto lemo mar gavana kanyakla biro idho kata dok chien e kaka sa mar siasa medo sudo kendo kayo machiegni kod yiero. Gavana Gladys Wanga wuok Rangwe, Joseph Oyugi Magwanga wuok Kasipul, nyakla kod Odoyo Wede. To Modekai Ochieng wuok e gwenge mag Rachuonyo. Penjo nyiedhore kit mbito kod kaka jopiem oikore mar rado. Gavana Gladys Wanga masani ni apisi ogedo kuom tije mosetimo ne oganda. To kendo ling'any mare bede od bura kuom thuolo malach koluo e wiye jakom mar duond bura mar ODM e Kenya. Kamachielo Joseph Oyugi Magwanga bende osebano Satini Ahmed mapeke debe. Magwanga osebedo jaod bura ma Kasipul Kabondo. Kamogik to nyen jalup gavana e kamanyo gwe tao kendo wuok e piny owacho mar Genoa.
E samar siasa mar Ramogi TV ong'weyo maling'ling kit tugo mar aguyo gi taya e siasa kama magwango kunje pache kaluwore ni pok olando ayanga ni owuok e duond bura mar ODM kata donje chama moramora, to en jakanyo mar ODM kaka pile e kata doko ni Gavana Gladys Wanga modhi piem gode jakomno mar ODM. Awito weyo Ramola Health Level 4 Hospital Korea CM now siepa imanya wangaya to weyo Mbewa kata Homa Bay mabiro dhi history. Mordekai Ochieng Ongo en jalony man kod ling'any modhi aloko wuok e mbalariany ma Andrews e piny Amerika boma maduong' ma Michigan. Jopiny to ni kod dwaro kit gavana mane magigete yiero mabiro 2027. Anyalo gombo ni wabed gi gavana Mario kanyakla. Kik wayier gavana madhoge mit to ok onyal kwayo. Pesa biro ne county government to ok nyal timo dongruok duto te mwadwaro. Nyaka wamed gi kwecho. Jonon siasa ofwaro Ramogi TV ni kinde mokalo ogai machon mar ODM Raila Odinga ne ni kod oteku mar sundo oganda mondo osir ng'ato motegno ka ok girango e kit dho udi kata oganda ne. Kata kamano e chal makiny nenre ka gima ng'ato ka ng'ato biro lwenyo kor roko kende e siasa. We as Angoa and as a party have made a very firm decision and very conscious to be in the broad-based government. And it is because President William Ruto has made a decision that many people thought could not happen. Many people felt that the house of Kenya, the house called Kenya, some people must be outside for some people to be inside. Chal mar luto mbulu ma Homa Bay to godo kaka dho udi obedo karachuonyo. Kabondo Kasipul owuon odok atamalo maduong' mar laja rachuonyo kochope ombulu. An kang'iyo gavana modwaro ng'at manyalo konyowa kendo gavana manyalo konyo yudhe. To odwaro ng'at manyalo riwo wiwa maka awuo kata ka wuoyo mbele joma moko to ok nyal chwadwa nikech wawacho gimoro. E indhiwa bende onywando kaboch kanyamwa to kod joka rachuonyo mamoko kuomgi bende odak kuno bende igetoga e kendo ilombo kochopo luto ombulu. E Suba North kanyakla kod Suba South ogendini kaka Sembo Waondo e kinde mamoko. Jaloso kwan mag jok ma igeto kendo ochopo mondo mi olos orodha mar luto ombulu. Ahinya te kwan mag siasa mabende nyaka nywandgie. Rangwe mabende oting'o Kochia Kagan to kod Gem kanyakla kod ogendini mamoko mabende wang' janeno malong'o kendo irango e yiero. Omiyo akwayo ni mondo sirkal mabiro kendo mabiro donjo obed maber kendo otinwa. E kwanno bende nyaka yar makare kochopo e dier boma ma Homa Bay Town kama Kanyada kanyakla kod ogendini mamoko moa e gwenge mamoko bende ogudore kendo imiyo luor makare kimenyogi e yorno makare kinde mag luto ombulu. Jopiny ni kod ote mane kata tok chope debe. Wayier ng'ano manyalo dok kwayonwa mondo wabed gi dongruok moromo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. E koro Ramogi odani mondo wakawane yweyo madundo mapiyo piyo gi thuolo ni nikech aneno ka sa oromo 23 dakika bang' sa 3 mar otieno. Aneno ka indika Obuya Eric, Pastor Obuya Eric wacho ni winjo makare. Elijah Marshall wacho ni newsletter dua kendo wang' erokamano William Ruto kuom da wang' jodongo. Koro bed mana tim kik obed wach awacha. Mano gima wacho kanyo. Siaya to kare yudore kanye jo Infotrack mano kaluwore kod Aluminata emopenjo kamano. Prince Vasti Eli Malex from West Karachuonyo Ramogi TV neno malera ahinya. En bende wacho ni gavana mare bende nokotemo kanyo namba 4 aluwo weche manyien mag Imoreyo maler e boma ma Eldoret mano odado sirikal wuod Ndhiwa Republic ema wacho kamano. Noka wechegi ji medo ndiko na kare wuod Ageng'a Kadem aluwo weche manyien mag Imoreyo maler ahinya. Apoyo jatend piny William Ruto kuom dewo jodong gweng' koro obedo mana tich riyo mwacho kamano. John Waweru kantire Sindo en bende nigi pache kanyo kotende kod weche manyien ma wakelo ahinya to report mar Infotrack mogolo odiochieng' ma kawuono. Joma mbele medo ndiko na
George Ben Anyomi Huda Wendo nena erokamano kasto Reya pani yote mari nene kocha gikoni bende aneno ka obiro kanyo bende anoka juma moko ma bende medo ndiko naka tinga winyo rato wacho nene yo makare erokamano chung jalego pap nyadiel wenge maga alego kocha wajoni asero oburu elaro wacho ni aneno kendo weche manyien donjo makare Shemutho wacho ni Nasiro Oburu elaro kom jalup jatend Kenya. Secondly, the Ministry of Interior chiu singo kendo gichopi obila gisiko ka gisingo negi polo to onge gima gisetime singo ber michopo kendo chopo kare but jodong gweng bende koro otima kare mondo githir njore e gwenge mogik Kagusha pod onego NCIC luonga mondo ndik dhoge IBC bende nyaka koro chwade warning letter wacho ni nyaka jiriti dhoge mano Shemotho Soja Isaya Makoranja Jarue bende ni koda en bende ogolo pache okela loch majakina daga chung ward 7 nyisa ni amora enya koda Rais William Ruto kuom miyo jodongo marupurupu gima wuoro yungni pod ng'eny ODM lakini kiani begesiro yudo kom jalup jatend piny wacho ni Mosnes Super CS John Badi kachiel kod Director Oblingoje okela loch majakirande mawacho kamano erokamano imbende kuom ketera mugitigo kotho ko uri nyasago redegmo Zoom kapita bende yo makare erokamano chinga pap nyadiel papa ni otimari ase lidho kanyo mondo wakawa ni yuo dakika 31 bang' sa 3 mar otieno ma eno imore Ramogi TV kikidhi mabor waduogo. Bere mar funi, onding, tok maremo kata tuo mar choke chandi. Binti funi moro motur, madwaro bero. Kik chenro mar Free Orthopedic Medical Camp manotimre St. Peter and Ann Hospital, Rwaka Chengeso, tarik 8 dwe mar 8 higani by oko. Neno jalonyo weche choke kata orthopedic specialist eno mongi chudo moro amora. Kod picha ma igoi kaachiel gi chuo thieth enengo mogonyore. Ne mathoth, you are told and mar 0722 150 620 mondo ikaw okang' mar dak maonge rem ne kinde mabiro. St. Peter and Ann Hospital, Rwaka. Your health, our mission. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Malaysia has probably been on your bucket list for a while, and it's easy to see why. It's a kind of destination where city life, culture, adventure, and views all come together. From the skyline of Kuala Lumpur at night, to cable car rides above the clouds in Genting Highlands, to exploring the famous Batu Caves and vibrant city streets. It's many experiences in one. That's what makes Malaysia perfect. Experience 4 nights in Malaysia from $1,220 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703 254 254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nyakwara mogi wadhi nyime gi weche manyien mag oimore. Riwruok mar jotije mbalariany Waso kod Kusu oseyo okang' manyocha piny owacho kao mar chano kendo betie bura matwak ewi kinde monego gidhi e rutaya kaka jopuonj mag mbalariany ka giywak ni ne ok okawo pachgi. Jagoro maduong' mar Waso Constantine Wasonga kod nyawadgi mar Kusu wacho ni wach dwaro duoko piny higa ma gidhi e rutaya dhi miyo thoth gidhi dala chon maonge kod ikruok. Giseyo bad migawo mang'iyo jotije mbalariany ma giwacho ni luongo rombe ma ok oriere kendo keto weche maonge winjruok mar jokanyo. The University Academic Staff Union, where I'm the Secretary General, has never discussed the matter of retirement age with anyone. I want to challenge the CEO Public Service Commission
and I want him to be truthful. Here is the circular. I want him to challenge me that a meeting to discuss retirement age for academic staff that he convened at the Kenya School of Government took off. Who was in attendance? Where are the minutes? And what were the resolutions? When you look at the recognition agreements that these unions have signed with the respective employers, there is something that we talk about terms and conditions of service. Retirement age is one of them. And in that document, it's agreed that those terms shall be negotiated. When a public service officer just wakes up and he issues a circular varying such an agreed terms, then it is you, that officer, who does not know what he or she is doing. Kawasuda ne moko kuom jopuonjre kod jonyuol mag grade 10 ywak ni ochungi gi kod yiero kit somo ma ok gidwar kaluwore ni kit somo mane gitimo onge kaka ginyalo keto e lai mar duol matayo penje pacho ka NEC motelo ne penje mawinjo bed ni jopuonjre go timo tam manyien. Kotwa kod jopuonjre kod jonyuol mag moko kuom jopuonjre go kendo moko kuom gi osemako ne migawo mar somo kaachiel kod duol mochung' ne weche mag penje pacho ka NEC bura ka gikono duol no ema nochiwo kit somo ma jopuonjre go noyiero kendo weyo keto kit somo e lai mar penj en ataro mag chike ma pacho ka. Judith Omondi nigi ler. Mana gimatin ne dweche 2 to jopuonjre kama oriwo mag grade mar 10 chako penj madongo mag tieko higa e pacho ka. Moko kuom jopuonjre ahinya to makao lai mar arts and sports yuago midhiero bang' yiero lai mag somo ma ok gisebedo ka gitimo yare ne higa chakre. Walimu achiel kuom jopuonjre makoni ochune kod weyo somo mar kompyuta mane ok yudre mbui mar NEC e kinde ma jopuonjre ndikore laino. I'm a grade 10 doing sports science pathway, and I've been doing computer biology and sports for the last month since we started. So when they're going to upload the combination, the results, they're telling us that computer and biology cannot be uploaded. So we have to drop one, and they say that they need to drop computer. And I feel that's unfair because the other subjects they're telling us to choose, and I'm not comfortable with them. Janyuol mar japuonjre ni koni kalore gi penj mabiro e ber ka migawo mar somo miyo japuonjre thuolo mar timo kit somo mane giyiero ka bende ber ka miyo japuonjre thuolo mar timo kit somo mane otimie maber kendo ma ohero kalore gi lek mar CBE gino ma ok obedo. From day one when we chose the particular subject combination, we were guided by the NEC portal. And that specific combination was one of them that was there. And ideally, the reason I took my son to the school that he is currently is because of that particular combination and the passion that he has, both for IT and also for sports. They're going to do their first assessment, NEC assessment, that is next term, which probably is a month from now. So catching up on a subject that one has not done from day one will be an uphill task for the students. E limbe ma watimo ne janyuol machielo, ma bende ni kod japuonjre e skul machielo, wuode omi thuolo mar yiero kit somo ma ok osebedo ka otimo e higa ni mangima, ka koro penjo en ni karang'o momiyo laigi ne oketie mbui mar NEC ka ok ne owinjo timgi e penj. It is the frustration because when we were selecting subjects, we were very keen to pick something that he would work with and subjects that would give him different career options. As it is right now, whatever he has to pick for, he's being told he can pick geography, home science, agriculture. These are not what he wants, and this is not what we had prepared ourselves for. Ka koro gidwaro duoko, kendo moko kuomgi osemako bura e doho ne duol matayo penji e pacho ka NEC kod migawo mar somo e wi wachni. I reached out to NEC. I called and told them my frustration, and they told me that the
correct channel or where I should call is Kenya Institute of Curriculum Development. When I did call KICD again transferred me to NEC. So it has been an ongoing back and forth. And unfortunately, the deadline was supposed to be 31st of July. And also when I look at the NEC portal, the same pathway with the same elective subjects are still available for the current grade 9s. So I've appealed and I'm still appealing that the government or NEC would consider to ensure that our children continue with the subjects that they initially picked and chose for. Judith Omondi, Ramogi TV. Sirikand County ma Nairobi riwruok kod riwruoge mamoko yango e okang' mokwongo klinik mar jotuo ringa mar remo e od thieth mar level 4. Klinik no moyaw e od thieth ma Kianda 42 manitiere ward ma Sarang'ombe kar chungo bura ma Kibra county ma Homa Bay county ma Nairobi iwacho ni biro konyo ngima jotuo mathoth manitiere kod kata manitiere kar dagno ma osebedo kamanyo thieth maboyo gino ma osethiro thothgi chopo e ute mag thieth. Kaka Simfos Okinda lero, jotuo ringa mag remo ojiw mondo ndikre bwo kumba mar thieth mar SHA mondo giyud chenro e yo manono maonge chudo. Mokalo, Selina Ogweno nonyuolo nyathi ma bang'e noduogo yud kod tuo ringa mar remo. Dang'ni kod achiedh nade makoni kod kocha nomiyo thembe i piny kotemo manyo konyruok ne wuode. Kata obedo ni ne en safar ma ok yot, gikone noyudo resruok kowuok kuom osiepe mawuok e pinje jo-Jerman mane okelo chenro mar reso ngima ok ne nyathine kende to ne jodak e alwora ma Mathare. Kane wayawo klinik no, nen ni ka idhi kanyo tiyudo thieth, miyud pim, miyud gimoro amora ma koro ok nisi ni koro idok kende kiduogo. Through klinik no wayawo kliniks 3 moko. Mamago to moro to nitie Korokocho, moro nitiere Athi River, to moro nitiere Ruaraka Ohai Neema Hospital. Children's Sickle Cell Foundation komakore kod jokanyo mamoko kod sirikand kaunti ma Nairobi koro yango klinik margi mar 4 mabedo mokwongo od thieth mar sirikal mar level 4 ma Kianda 42. Od thieth ne yudore kar dak ma Kibra makoro biro reso jotuo mayande manyo thieth kuonde mabocho. We've been talking about it for a long time with Dr. Kibe. It has been one of our wish lists from 2018. And today, 2026, I'm happy to say that as I stand here, we have a clinic for sickle cell. Sickle cell is one of the things that has brought us together. It's one of those diseases that has frustrated many of us as caregivers. And today, as we stand here, I'm happy to say that we are doing something to make sure that we sort out the problem. With this sickle cell clinic, they'll be able to be screened. Kenya currently is screening infants so that we're able to catch the ones who have the sickle cell and also the trait early enough. If they happen to be screened positive, they'll further be able to be diagnosed. We've also made sure that the healthcare workers are able to monitor and treat them. Klinik makamano biro kelo yot ne jodak manikod tuo ringa mar remo kochakore chenro mag pimo nyaka yudo yath ka jodak ijiwo mondo ndikre ne SHA. Ne wakelo yath nikech wang'e ni yadhno samoro onge. To ka yadhno onge to ng'iso ni nyaka koro wachak pangre kaka ji yudo yadhno. To yadhne ma beche ni malo iluonge ni hydroxyurea. Ene mokonyo ji ahinya sani man gi sickle cell. Koro wakelo kae capsules 10,000 mondo gichakgo. To capsules go ka gimedo yudogi to ginyiewo moko. Wakelo kendo mashinde 3. Mashinde 3 gi, achiel bodong' kae Kianda, moro bodhi Riruta, to moro bodhi Mathare North. Kuonde 3 go gibo pimo. To ka gipimo to ginyalo oro gi kae kata ka clinics moko man yo Mathare kucho ka, to gioro patients kuma chiegni. Ko alure gi mano kendo wakelo nigi wheelchair. Ng'eni samoro ng'ato nigi rem to konya wuotho. Donge wheelchair ne madang' sude piyo piyo mondo chop kama oyude thieth. Jodak gi oro klinik makamano gi mor ka giwacho ni en gima dhi kelo fuongruok ne joma dwaro thieth mapoya kod maonge omenda mag thieth. Jacqueline Oyamo en jahigni 37 mosebedo kakedo kod tuo ringa mar remo kendo sani tiyo kaka nyamrerwa Kibra. Inyalo yudo ni joma ng'eny dhi Kenyatta to Kenyatta bor gikorwa tiegni lakini bori gi jomoko. Alafu Kenyatta bende watiyo gi pesa. Onge SHA watiyo go ken inpatient but outpatient watiyo gi pesa. Tang'ni yud jonyuol moko onge tich gitimo mana ohala matindo gi.
Koro tero nyithindo clinic bende bedo matek. Ang' ni yud jonyo nyithindo man gi sickle cell ng'enggi ok gidhiga clinic nikech gionge pesa. Jonyuol gionge pesa. Koro kaka okelnwa clinic ka endigo, wawinjo maber nikech clinic biro bedo nono. Yepo mar clinic mar tuo ringa mar remo korigelo ni kelo yot ne jodak ma Kibra kod aluora mare. Ka sirikal jiwo mondo mione ni yatha ka achiel kod chenro mowinjore oyudore kinde ka kinde. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Jopiny gweng' ma ojalo e kar chung'ur bura ma Lego Usonga obago ng'anyo mamuol mar kwedo rach mar olalo ma tudo gweng' ma Kogelo kod ojalo ma giduto giwacho ni osekethore kuom ndalo malach kendo rocho yore mag wuoth kaachiel kod ohala e kind gwenge ariyogo mogeno kuom chiro Nyang'oma. Kaka Steve Biko lero, jopiny go ywak ni kata yore mag yudo thieth loka Nyang'oma bende tek kaluwore kod rach mar olalono. Mae chal mar olalo ma Mbururu Marindi matudo gweng' ma Kogelo kod ojalo e kar chung'ur bura ma Lego Usonga. Kuom thuolo malach, jopiny kaachiel kod jobodaboda matiyo ga paya ni matudo loka ariyogo osebedo kod midhiero mar wuoth bang' olalo ni ruombore piny. Daraja ni okethore lakini okonyowa ka. Nyithindwa nyalo tatho iye ka ka pi opong' dakikal kae. Japikni gini kethonwa pikno. Kikalo ka gari, gari kokalo kae, ok dak kal, geche moko kae. Kata loche mabiro kae, moko kae seriously. It is really hard to pass this road. Mostly as women, kalo yoni kopong' en gima tek. Kech kichopo ka, chuni ni nyaki ban longi nyaki bambi malo, kikale. Sometimes in gi nyathi be in gi toki. Burman kanyo miwacho no samopong' okinya spot that pothole. Yore mag chope chiro kod od thieth ma Nyang'oma bende osebedo matek gino machuno jodak ma ojalo mar manyo thieth kuonde mamoko kaka Ng'ia kod Siaya mayudre ndamo mabor kodgi. The expectant women ema koro find it very hard nikech delivery point en Nyang'oma Kogelo ema kidwa deliver tidhiye to koro kopong' minego winjo matek nyaka gi haw Ng'ia moko nyaka haw Siaya to those places are very costly. During the night, kai my one access, and my machiegni. Koro with this daraja being like this, en gimoro matek kuomwa. Moro yudo no atingo customer, abadi kata Nyang'oma, to ka gikka. Tie buru moro kanyo mosewuoyo to buru no kichope, samoro kinyal nene, samoro pi opong'. Tipo mana kisedonjo buru to buru kidonjo kitingo customer. To chuti nyaka tilwari, koro yen seche milwarno. Inyalo hinyori, apiko bende kethore. Bang' jakor chal mar kor lwasi lieko ni koth mapek mar El Nino biro chako chwe machiegni pacho ka, jopiny onyiso luoro margi ni yore mag wuoth kae didek rochore mokalo ni mar kae ma nyithind skul masomo loka Kogelo luwo. Oni to make the work easier for nyithindwa gi nyithindo madhi skul bende mostly jo seko makae somo Senator Obama. Nyaka giti mana gi ka onge shortcut maginyalo mana ma. Koro for the MP Otema ne manage nwa yoni within a short period of time before the rain comes. Kecham yoni nino be biro. Kore nino ko biro there will be no transport. Transportation will not work in this place. Ewe mano, gikwayo piny owacho kokalo kuom apisi mar jaod bura ma Lego Usonga, Samuel Atandi, mondo donjre wachno mar resogie midhiero mar rochruok olalo no. Akwayo ni mondo losnwa daraja ni as soon as possible. Nikech waseneno thagruok mang'eny kae. We are not comfortable with this road here. Oyie mondo konyo mondo losnwa makech aora milumo kochacha. Loche luwe mang'eny, tango luwe mang'eny, koro katumno bende okede ngima yo mo makare, onyalo kethre sa asaya. Koro konyalo winjo wato te mondo losnwa mondo mae be okonyre gi macha. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Enge winge wakawuono nyako Ramogi Millicent Adhiambo ntiere Siaya. Bende sewinjo sigana kod ng'eyo matut ewi gweng' ma iluongo ni Ng'ia mayudore sub county ma Lego Usonga e county ma Siaya. Mana kaka pile chieng' tich ariyo kata ariyo ma en chenro ma ikeloni kod Millicent Adhiambo kendo kawuono ni to winjane sigand Ng'ia e gwengewa. Nyako Ramogi Ajwang' mana kaka nasingo ni machiegni kendo tielo machielo e chenro ni mar gwengewa. Jumani kalapaplo mar gwenge owuok e county ma Homa Bay kuma ofuyo ka owuok Atemo odhi opiyo e county ma Siaya e gweng' center kata chiro mong'ere ni Mur Ng'ia kata Ng'ia mayudore e sub county ma Lego Usonga.
Ka iselimo kata isekalo kata isewinjo kamiluongo ni murng'ia kata ng'ia, ang'o miparo ni dinemi chak kamoro ni murng'ia kata ng'ia? Ka wachako e yor adimba nyakwaramogi, mana kaka pile, wawinjane na paro mawiye mag jogweng'. Ginyiswa ni to ginto, ang'o ma giparo ni dinemi chak gweng'gi ni murng'ia kata ng'ia? Nyinga en Duncan Onyango. Gimomiyo nochak ka ni ng'ia, nitie lweny manowuok ng'ia ka jo Alego laro boundary gi jogem. Koro got ma ng'ia no ne en got ma pod niluonga luonga ni got. Koro ema ne gichung', jodongo ne chung' kanyo ka ging'iyo wasigu kabiro. Kendo ji ne chung' kanyo mang'eny. Ka in e ot inyiso ni wuoguru e ot kech wasigu dhi biro kamokune. Koro wadhi, jodongo ne dhi to chung' e ng'ia kanyo, e got kanyo. Koro ging'iyo. Mane momiyo ka nobiro mochak ni ng'ia. Jalego ne sembogi kogolo gi mur malanga. Kariembogi. Historically wawinjo ni kata lang'o ne nitie. Jogi duto ne giriembo ka gitero eastwards. Kaka lweny ne gore, e kaka ni medo chwalogi. Koro kane gisechwalogi gidonjo game kocha, to koro got ng'ia kane giketo kar ng'icho ma ging'iyo go wasigu. Koro lweny nego jogemi kiidho kodo malo kane gichopo got ma ng'ia kemiluongo ni got ng'ia ni, god ni iluonge chon got Nyawara, ma nen ma jo Nyawara ma gem Nyawara kuchaka. Koro kane goch osegoyo jogemgi ong'ado kodo kanyo bodhi, koro jo Alego gi idho ga ewi got Nyawara ka ng'iyo go jogemgo kama gisechope, kata ka dwi moko nyalo luro kendo ka duogo mondo kata omonjgi. Koro ema ging'iyo wacho ni koro godni ma okonyowa kod neno jogemni mwang'iyo gi goni waluonge ni got ng'ia. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod nono mar nying gweng'ni mang'ia, we koro wawinj anena adieri motenore kod kuku mar wach ewi gima dinemi chak gweng'ni ni ng'ia kata mur ng'ia, to ne ochakore nade? Nying mar ng'ia nochakre e lweny mane timore e kind jogem gi Jalego. Nying ma original ne mar ng'ia en Nyawara. Eka ne jogem manodak kanyo nochake. To kakoro ne ji osegore mwa push gi gichopo nyaka River Mala. Koro jogi manodong' koni ne idho ga i godno to ng'iyo go Jalego. Jalego bende koa koni to ging'iyo go jogem nikech ne gin e lweny. Kako jogem no osea ka, nying no nodong' ne kawo iluongo ni ng'ia. Koro jogem bende kanodhi gem to dhi oriembo mwache ma kocha, nying ma Nyawara ni gitero kocha. Koro nitie kamiluongo ni gem Nyawara. Mane kaka ne nying ng'ia obedo. Bedo ni keni ne en mur piwa mane onge community moko bende nokikre igi, nochake no mur ng'ia. To joma ne nokuongo settle keni ne gin jomur, ne nitie ng'ama niluongo ni mur ma gibene ne wanana kodgi grubno kwa kodgi piny yo magwar kucho malanga. Koro emomiyo ng'isi nano joka Nyala. Koro Nyala ne nobiro to odonjo kuom ng'at miluongo ni mur. Koro mur no kanene wachopo ke koro luongo ni mur ng'ia. Ne nomiye duong' kaka en ng'at manorwakowa kanene wawuok e pinyu Ugenya kwawuok kodo on our way from Uganda. Gweng' ma mur ng'ia kata ng'ia umbe landore kod weche kata timbe mage. Gima landowa mokwongo sani kaka ng'ia kaendi, wan gi skul maduong' kabisa iluongo National School, Ng'ia Girls High School. Mano mokwongo maduong' kabisa. Ne wang'ere moloyo chon ichakre kwerewa kanyo. Bang' lwenyno ne gin gi joma wi Ulengo, yani jonyak chuo ne wuok e area wa kama ng'eny. Koro jomur nong'ere ni joma jorateke. Gima kendo nomedo lande ne nitie lweny mane gore ga no ng'ama ne en
backbone kata ne captain man mar lweny luongo ni Tao Kogot. Mano ne jamura nyuondwa ka keni kod jaduong' Paul Gubarak wan go ka. Koro mano bende ne okelo ng'eruok marwa ka jomur ng'iya. Gima sani lando nyingwa en skul. Skul mang'iyano ema lando nyingwa kabisa to kod market. To bende gweng'ni osenyuolo dongruok achiel ariyo adek e ngima jodak makae. Ng'iya ka ne wan chin kabisa kapod be pok obedo ng'iya. Koro kano bedo ng'iya ne wan gi pong' achiel miluongo ni Kamaganga kata Ongala. Koro kanyo mane pong' nitie achiel manirege. Sani wan gi ponge dabal kendo gedo bendo medre. Ne wan gi ot achiel kende kama ni use makiorwa mkat ne siling 5. Sani wan gi dukni dabal. Gik moko kaka pur bende ji oendelea molok ka ji ne puro chon. Yani wabiri pur manyien, wawe pur machon cha. Sukunde chon ne onge nikech joma ne aeri wakeni ndalo mane ne wasunge obiro to gibiro kod kanisa ne nitie ACK to ne nitie Catholics. Koro kinde machon no nyathi ma ja Catholic ne nyal dhi somo e skul mar Anglican. Koro nyathi ma ja Anglican family bende ne nyal dhi somo e skul mar Catholic. Only those two denominations emanen gatie by then. Koro gie sani to skunde ng'eny kendo ng'eny sana. Stima nitie all over. Subtande nitie dispensaries moro wan gloka niluongo ni Nyathengo, Baragulke wan kod moro Murng'ia keni, Got Koembe, mago mag county government. Kano osechake ni Ng'iya ne e bush like. Ne onge ndara, ne onge stima. In fact, stima mane Alego Usonga as a whole. Ne nitie mar generator mane okel gi wazungu, Anglican. To kod Mbaga bende ne nitie European priests mane okelo masin mar rego, mane rego mnoduma confined to the population of that place. Kinde no, every house, every home, ne nitie lum. Mabati ni nyalo mna neno Ng'iya kanyo nikech of the missionary work. Kata mna the first classrooms manoger Ng'iya ne gin lowo. To sani a lot of improvement. Ka jodak mang'iya kwano dongruoge mang'iya osenyuolo nyaka ne ochakre. Gin rem mage ma pod gin godo magikwayo ni olosi mondo Ng'iya kata Murng'ia omed dongore ometni ochal kod gwenge mamoko. Gimore mokwongo en security. En wanga samoro ijako dukni waka kunde mwause security ni piny kabisa. Koro awa kwayo sirikal omedwa security ng'ichwa ka. Dongruok nyalo na medre kolosnwa security. Mane gima majorly mane gima chandowa. Koro kwe waongo we yor security mane gima duong'ie mwaongego. Shida mantie en insecurity. Nikech sani koromo saa 2 ok inyal wuotho kia kae michop Ng'iya gi tiendi michaki duog. Nikech iboromo kod kijende komavini wigi wang'i kende modong' ma ginenigo to gi ataki wang'io kanyo. Kaka jong'iya gik ma pod waremo gimoro kaka pi. Pi mwayudo koromo. Pi ma jong'iya yudo pod tin. Okrom the population ma Ng'iya shops to kod gik matimre e chiro kanyo. Nyakwara Mogea Jwang' mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko matielo makawuono e chenoni mar Ng'e Gwengewa. Amor nikech sani kawuoth oteri e gwenge ma Siaya kama iluongo ni Ng'iya kata Murng'ia to ing'eyo gimomiyo Ng'iya nobedo Ng'iya. Omiyo kik idhi mabor, med kete mane wang' jowi mare mar Ramogi nikech kae masingoni kendo ni juma manyien aduogoni kod nonro mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa, oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma.
Mondo iyud jawar owachona kaka skiza tune mari di *811 *908#. Ohala mora mora maber chakorega gi paro. Inya chako ohala mora mora. Kata kamano, ang'o madwarore mondo paro no nyak? There are so many factors manyaka ing'i. Nyaka ibed gi pesa mibo chako go ohala. Nyaka ing'i kata location mikete business. Nyaka ing'i jok mindiko. Riwri kodwa ka waromo gi joloko ohala mopogore. Ng'ama dwaro timo ohala maber, nyaka ipogi ne capital en ma, sales ma make en ma, igolo all the expenses koking'iyo profit mari. Jolonye weche ohala koda jotelo mag ohala maloso kinde mabiro. Ohala kelo mwandu, nikech ohala miyo interact, iromo gi ji mopogore opogore. Ohala kelo mwandu, nikech omi ing'e gik moking'eyo. Bed gi lony koda ka weche manyien matimore e ohala. Ohala gi mwandu, kama paro manyien romo gi thuolo manyien. Kod Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno, kik bai. Wasudo kendo wadonjo weche mag tuke ng'wech mar manyo loch e tuke mag skunde sekondar tamar 2 mako mach tok tuke mag grube Rumayanga kendo chiwo thuolo ne tielo mar nus finals machakore kiny tuke ma ibago e boma ma Thika. Tim mar yawuoyi ma St Mary's Yala omako thuolo mokwongo e grup margi kendo gibiro rakore kod tim mar Kataba ka tim mar Menengai biro rakore kod tim mar Kakamega e tielo mar nus finals. E kidieny mar nyiri tim mar Nyakach nondiko loch maduong' e historia mag tukego toklo tim mar Kiaridhe gonde 20-0 kendo gibiro rakore kod tim mar Raila Odinga Center. E nus final machielo tim mar Archbishop Njenga biro rakore kod tim mar St Joseph's Girls Academy. Tim Kenya jotugo manyiri Harambee Starlets othechoko e tuke mag pinje Afrika tok tim mar Algeria bende wuotho kuom gi gonde 2-0 tieno manyoro e alap ma Olympic Stadium e boma mar Rabat. Starlets owuok maonge kata point achiel e tuke mag grube ka bende onge gol kata achiel ma nyidendi ma Kenya go loyo. Starlets mitayo kod kocha Belindo Demba otieko e thuolo mogik e grup mar A ka jobag tuke Morocco otieko e thuolo mokwongo gi points 7 e kinde ma Algeria otieko e thuolo otieko gi points 6 kendo riwore kod Morocco e ng'ado tiko mar quarter finals. Jakom mar riwruok matayo tuke mag adhula pacho ka Hussein Mohamed olero ni puonjruok ma giyudo Morocco biro konyo timno e ikruok makare ne tuke madongo mabiro. Game poor vile tuli expect, so we expected to score more goals, but it's unfortunate that hatuja score leo. I would say first of all I'll appreciate kwa sisi kuja hapa kwa hii platform. Then second thing, I think tunafaa kuwork hard. Yeah. Inafaa tu work hard ndio tujue what next on the next level. This is football vitu fanyika. So mimi Kenya tunaweza sema ni we are going back. We are going to rectify our mistakes zenye zimefanyika since game 1. Najua tukirudi next time vitu zitakuwa sawa. Yeah, a lot of positive things. One is team preparation. 2 is just being able to see how the matches are being played. Also on technically to be able to watch your match, see what the opponent is doing during the match, and to be able to change things as the match goes on. So from this one we draw lessons, from the next one we try to play out of the group stage. Ni jambo muhimu kwetu kupata ile experience na kujihamasisha zaidi na ile mikakati ambayo inatakikana ama ile uwezo ambayo tunahitaji kuweka katika mashindano kama haya. Kwa hivyo kwetu sisi imekuwa ni mafunzo makubwa sana.
Nyakoromogi manigi chakruok bedo gi giko dakika en 5 bang' saa 4 mar otieno kamoro amora ma intiere kamano kuom yiero Ramogi TV chakruok nyaka giko mag weche manyien mar oimore dhiambo ma kawuono kama anoka ukelo chenro mamit ahinya kendo amor muche Tony magikone gi ywago kanyero kama ne nya Franco Koth wuode Kakamega Musanda location in bina noka intiere kodaka kendo idhi nyime kod weche manyien kineno amor kendo ka party leader Dr. Buroginga dwaro bedo jalup jatend piny koro ni aneno kwa yudo power mano kaluwore kod jalo maneno agie sani George Bate winjio makare dala mara Sango wanilungo ni Fabish mosiepo mwendero kamano in bende kuom kete Ramogi TV weche ntie kama thoth Ramogi TV neno malero buro bed mos kathika wuok uhendo ema wacho kamano en bende mano pache nyakwa Ramogi ok gin pach Ramogi TV kendo ano ka gin bende ging'iyo kendo giwinje winje makare kabisa erokamano kuom kinde duto kelona weche manyien gi lony mamalo Daddy Cool amor ahinya ka kelo weche manyien mano Zoom Kapita wacho kamano en bende weche gi thoth Consilio Ndiek Simba Nyiri koni en bende neno wayo makare okon na chako neni sama ne un kod onyango lo nyaka sani poch gi pak ni Ramogi TV bati meduru dhi nyime kod kelo weche mapuonjo jopiny erokamano Maurice Dianga ur kam gundo bende nitiere koda ka kendo mora gi weche manyien mos bende ne chieng' osuna bende wito nyathine kinde moko neno weche manyien e yo makare ka ne gwenge mag od kwer ka baba pole sana ud baba kuom wito nyathi ma bende ko kinya nyakwa Ramogi mana kaka nasingisi mane gi chakruok bedo gi giko kiny chakre saa 4 onyango nyaka saa 7 mar odiechieng' aromo kodi e chenro mar wacha wacha kama kiny wang'e joka jopuonj mag mbalariany ywak ni inya igwenyogi kod wach mar ikrutaya gikoni kogol gi chon to ngima gi dhi bedo gi gwenyruok mathoth ahinya mane twak mabiro bedo godo chakre saa 4 gi nus nyaka saa 6 ni to in iwuon ineno ka wach mar temo loko ikrutaya mag jopuonj mag mbalariany bende kelo mor kata shangwe na vigelegele koso en gima nyalo hinyo sekta mar somo ahinya e tat somo kata mbalariany mathurka moko koni gi somo malach ahinya mang mondo ng'ato bed profesa somo higni buora kochak koro idonjo profesa ni ting'adi ni mondo koro idog pacho ni iki oromo gin gima gikoni dhi kelo pek kini wuon inene nade chakre saa 4 gi nus nyaka saa 6 kinywan gi twak makamano twak mar ariyo nyakwa Ramogi weche mag thoe mag nyithindo osegole report ni medore kendo ma biro kaluwore kod bedo ni nyathi ok chak kod nyenyo makare ahinya to weche mag dhoth makare gi chiemo makare ma en juma ma piny mangima hingo dhoth mar thuno kata dhoth ma nyathi dhodho godo thuno miluongo ni breastfeeding week nyakwa Ramogi kina gi jolony e weche mag chal mag chiemo miluongo ni nutrition mano ting'o Martha Nyagaya kachiel kod Edgar Okoth makini wabedo godo tielo mar ariyo chakre saa 6 nyaka saa 7 mwang'iyo godo chiemo makelo chia ne nyathi nyakwa Ramogi ini wuon gweng'u kanyo bende nitiere kuonde moketi kata mana apise mag sirikal mag mine mokonyore mapod nyithindgi tindo ma ginyalo dhodho nyithindo kata ginyalo golo chak mondo mi nyithindgi ka onge to ma en gima ne sirikal okoni winjo bed ni iketo e tim mondo kony mine makamago e sectors mag sirikal kachiel kod mago mag ji giwegi kiny twak no bed mamit ahinya nikech omulo somo kachiel kod ngima mar nyithindo nikech kata mana in ne iwuok ne kuongo kibedo nyathi to chiemo mano miyo samoro in gi chia kata samoro in janyuol in gi nyathi magin kama obayi to kare puonjruok ok biro malong'o kinye wacha otwere Ramogi TV koda an George Bati omiyo kigidhi mabor jaloko mar osebedo Belinda Phillips director mara Alex Obado kachiel kod jago picha mara Ben bende duol kachand wasebedo gi Kev nyakwa Ramogi kona mar ariyo kanyo endo wan kod jalony manuni Hesbon kachiel kod bende jogo masiro weche gi kachiel kod Wilson Chuka nyakwa Ramogi gi kineni yiena mondo alore gi ka nyinga en George Bati warom kinyo riti masane